Kamano adwani mondo mi wadhi nyime kod weche manyien kama Robert Francis Prevost kata Papa Leo mar 14 koro ema papa manyien mar kanisa kopere tok yiero manotim e tielo mar adek ma en report ma bende wang'eyo kaka chenrono nodhi nyime. Giko iro marachar odhuolore kanisa mar Sistine boma ma Vatican. Ranyisi ni kanisa koperi koro yudo papa manyien. Papa namba 267. Yiero mar papa otime tielo adek, kae tielo mokwongo manotim nyoro, kod tielo mar ariyo manotim okinyi makawuono, iro marateng' emanyo wuok. E tielo mar adek, Cardinals 133 manokwongore ne yierono, nochope winjruok kendo yiero Robert Francis Prevost kaka papa manyien. Robert biro ng'ere gi nying mar Papa Leo mar 14. Jochiw arita mong'ere kaka Swiss Guard ma bende osebedo ka chiwo arita e kinde yierono pangore laini mar rwako papa manyien. Dakika manok bang' mano, achiel kuom dhoudi mag kanisa mar Sistine yaore kendo lendo mar yierono itimo gi Cardinal Protodicon. Annuncio vobis gaudium magnum. Habemus papam. Bang'e, dhoudi ariyo moko ichaki yaw, kendo Papa Robert Francis wuok kaachiel kod jo-cardinals moko motene, machiwo ote kod geno mare ne kanisa koperi. Jokristo mosebedo karito yiero mar papa manyien rwake gi sironyo kod pamo. Nyithindo kod jomadongo duto nenore ka fwadho bandera mag pinje mopogore opogore. Ranyisi mar mor margi ne kanisa kopere oyudo telo manyien. Yiero no makoro chope giko en mana mor ne jokristo kanisa kopere, kakoro ginyalo wacho Habemus Papam. Efi Nyakidi, Ramogi TV.